Magmatimo penj mar KCPE mano mar klas 8 gi KIPSEA kae mano grade mar 6 wadwa kone gi hayo makare gino marwa en gisetimo ikruok mowinjore kendo makare marwa en mana mar kone gi hawi kod chiri kinde mabende koro gidhi timo penj ayaw ote lai marote machuok nyakor mgajwang bethuolo mar miyowa pachi kabende nyalo rotego mana e namba nogono wantiere kanyo gi Wilson Ashuka maloko na weche godhiambo makawuono nyinga Lydia Okeyo machiegni Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogo kwa kuene anyuola mawito jopuonjre 5 ma klas 8 mag skund primar mar Arap Moi e kaunti ma Uasin Gishu jopuonjre ma notho e masira mar pi Mashogo wacho ne gitimo nonri masira no manyotimore ka jopuonjre go ne ntiere bayo ma opuodhi gi skul Jatend migao mar Rita Kithure Kindiki kata kamano koni jopuonj kod wegi yie mano nimono ntiere kod penjo mawinjore gi duoki ewi masira no jafwambo mar Judith Omondi chakonwa ripodno e machal kod ma. Gino mane ochan mar bedo bayo makelo mor kod rapar maber ne jopuonjre mag grade mar 6 kod klas 8 e skund primar mar Arap Moi e kaunti ma Uasin Gishu olokore lit kod yuago ang'e. Yaw ma othanyore ni ne ok par ni nyalo kelo masira. Jopuonjre gi nyoidho yie yaw ni ma olos kod dhano kapok yieno nimo kendo lal gi ngima mar jopuonjre 5 mag klas 8 kaachiel mar grade mar 6 to ne oring go e od thieth. Weg magawa koni yieni tingo ji 3 mak mana